e kaunti ma Siaya. Gigo thoth ahinya mano warango gi achiel kachiel. Mano e gima timore e kindwa kaka oganda kendo mano duond jo Siaya wawinjo gi kar kanyo achiel kachiel. Ang'e ni dewa en mar golo paro bende kotenore kod mano to ang' amiu thuolo mana ka ang' wasudo kod twak achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Ajwang' nitie sigana moro ka madani mondo mi awinj kae kato bang'e abi abiya achiel kachiel ir Gada Aguko kaachiel koda ka Kevin Osido. Sigana Nyakwar Ramogi Ajwang', jatend piny Kenya William Ruto omedo dok ne okang' mano mar keto omenda mano ma ing'ado jotije pacho kae mane gedo mag udi ma nengogi ogonyore kendo tiyo gi omendago e chenro mamoko mago mag dongruok. Magi biro bang' riwruok mago mag jotije mar KOTU kod moko kuom josiasa maketo piny owacho tesre seyo okang' ma kamano. Lydia Okello nolosonwa sigana ma kama. Winjane kaka jatend piny Kenya pod nodok ne chenro machalo kamae nimar iwacho ni ero sama entiere ka odhi bedo kata kobiro e yo machal nade. Kata kok wawinjo gino ma jatend piny Kenya nowacho nikech thuolo wadong' godo e saa. Gima odhi wacho kanyo e gima asesomo ka kendo wasewinje kachiel kachiel. Achak kodi Gada Aguko. Kik wadhi kata e siganano koro. Mondo mi warange ka, kama entiere ka, ochal nade? An aparo ni gima jatend piny ne dok ne chien no, koro eka odok e gima onego bed ni otimo kichik. Nikech ka ing'iyo kaka noket gimar housing levy ni endi, no, ne en gi structures ma okuongo ne onge kata mana e chik. Kaeto bang'e doho nochuno gi ni mondo giluw chik, kaeto koro gichako loso chik. To king'iyo bende kaka owadwa ka osebedo ka wacho nyaka nwachaki, sirkal te nitiere gi structure mar gimoro ka gimoro. To structure ka structure, kata department ka department, kata migawo ka migawo, nigi tich monego bed ni gitimo. Sama isolo osuru, kata mana sama iketo mafuta kata mana petrol e mtoki, nitiere portion mar gino monego dhi e wach mar gero nderni. Ok inyal donjo ni koro ichako ng'ado msacha ni idwa gero na godo ot. To ot midwa ni mondo, ot ma an pod arito mondo igerna ni tichak ikaw pesa ni igero godo ndara kama chielo. Ok inyal bedo ni ing'ado msacha at the same time to miyo bende mauso e chiro ijuogo piny kacha cha pesa midwa gero godo chiro. Kasto gikone to pesa mane onego bed ni iloso na godo ot ni ema kendo koro ichak ikawo ni idhi gero godo chiro. Koro gima otimo ni en e gima chik dwaro nikech sa asaya miketo ga allocation mar gik miluongo ni accommodation ma mixed mantiere ga gi ji mang'eny gi eki. Nitiere ga kaka chik dwaro ni kiketo plot maromo kamae to kanyo nyaka iket gik miluongo ni social amenities. Ma naturally ok onego bed kata ni kata mana in sani kidhi ng'iewo lo eka 100 tichako timo subdivision kaka idwa gedo mondo mi sirkal dhi approve plandi no nyaka idhi iwe kama idhi kete kanisa, nyaka iwe kama idhi kete skul, nyaka iwe kama ikete osiptal to ok ochuno ni in ema nyaka igergi. Koro magi nitiere departments kendo mag migepe mag sirkal monego bed ni biro donje. Ma gigi kowachak wadonjo ni idwa mana ng'adgi e housing levy kae to nitiere kaka imayo japiny ratiche nikech itemo confuse roles to sama idhi confuse roles to dhi miyo accountability ok dhi bedo to kanyo ema pesa bende dhi lale. To kendo kachak adonjo e wach mar ariyo nikech ang'e ni time bende tin. Kadonjo e wach mar ariyo, king'iyo kaka housing levy onego bed ni ng'ade, iwinjo ka sani owacho ni idhi mi priority mana jogo eko ma mantiere gi msara. To kendo kichak ing'iyo statistics mar Kenya, jogo matiyo ne sirkal out of sani aparo ni 150 million, jok matiyo ne sirkal gin about 1 million. Jok matiyo ne sirkal mayudo msara from the 50 million en 1 million. Manyiso ni jok modong' gi gintiere private sector. To bende jok mobedo employed Kenya kae gin about 4 or 5 million. Koro idhier nono ni to koro sirkal wacho ni o prioritize miyo ji te udi. To ochako odhi limite kochako wacho ni jok midhi kuong mi udi gin mana jok man gi msara. Ng'ato kaka an, an aonge gi msara. Wan wa joma loko manual. Manyiso ni an koro ok anyal yudo ot koa e sirkal, lakini sechego ko osuru to asolo, ma kata mana housing levy no, samoro inyalo yudo ni asekete pesa mang'eny mohingo ng'at mayudo msara. To wan koro idhi ketwa ni wan ema wabro yuto bang' ka jok manigi osara oseyuto. Koro gini pod en unfair, nikech wach mar housing levy ni be osebedo unfair nyaka nochakre. To ok apar ka nitiere kama wadhi yude fairness by the time ma kata ka koro idhi tieke nikech en gima osechun godo ji. Erokamano. Osido. Udi pesa ma igero go udi manego go ming'adi ing'ado ing'ado gadi ing'ado ng'ata ng'ata mondiki mayudo osara nyalo neno kanyo kige